Jonga singoni na kauma na yuyo madundo kaitabu bedo kaduogo kod nonro mar gazeto kinyi makawuono. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Gazeto kinyi makawuono weche magi miyo peka beto pogore. Ano ka gazet mar The Standard ndiko kae ni don't trust Raila. Daily Nation to koro kete kae ni auctioneers target Kuria. Kakoro nyaka sani ni nitiere mwandu moko. Mane iwacho kanyo ni nitiere lo manitiere kod udi moko ariyo makoro auctioneers dwaro mar mondo miyo auction to lope makamago kachiel kod udi makamago geno mar Kuria. Kuria wang'eyo ni nen jatend migawo mochung' ne wechego mag ohala e pacho kae, kama bang'e e kinde lokruok mano mag buch ten migepe nokete kaka achiel kuom josom rieko ne jatend piny Kenya William Ruto e wechego mag uchumi. Oyawre Eric Okeyo Kizito ichiew nado kinyi makawuono. To kwang'iyo gazedegi mano mar The Standard kod Daily Nation, iparo ni mane ma jopiny nyalo ringo mar mondo miyo ng'iyane matut kawuono? Joyce achio makare kende wacho nango kinda kitenga no miyo puko gwaro nyar kiroro. Iwacho ni kata bed ni kinda ber kamano to nyako bed kod giko mar cheno moro ni mano nyalo miyo ng'ato rom gi makolwer. To karango gazede makawuono waneno ka weche nitiere to Standard to kao keto mar Raila ni Raila kikibed kodo gigena inya makalore kakore wacho kanyo nango kaka do nyicho ng'ado ni duond od bura kar mar riwruok mar Azimio kweth mathoth od bura nomiyo speaker nodhi e do mar ywagruok kachacha kano wacho na ni ng'eto mar do mamalo omiyo rocho chenro mag od bura to do mar ywagruok nong'ado nango nokoketo neno moromo manyiso ni chenro norochore kanyo koro ma omiyo iwacho nango iwacho ni ODM osechako koro dwaro lemo mag kweth mathoth od bura. Koro mano bende wacho nango jo mang'uyo maling'ling kata kwach kich wacho nango ni ni mae kweth mathoth no ka jatend piny Kenya weyo ne ODM kata wene Azimio to mae nyarocho weche ma bende nyalo kelo wach moni gi nyadwaro mar mondo mi koro githiche. Koro mago weche mag siasa ma Standard ochako to nation ka bende iwacho kae adwa ni wachak mana gi Standard kanyo mana kumise mule kanyo ka bende liekore ni kaluore kod weche makamago emano osewuok ema koro ne omiyo jatend piny William Ruto en bende otiyo kod rieko mar mondo mi en bende koro ane yore mamoko monyalo medo lombo godo jo ODM mar mondo mi omigi kombe madito mana inyanya to e committees mago mag od bura kacha. No ka wach makama e gazet ni mar The Standard omiye peke it gazet mar ang'wen gimomiyo gindike kae ni don't trust Raila ema nyalo gwenyo japeny matin. Nyalo bedo ni kaluore kod winjruoge mopogore opogore mar Raila osebedo godo kod jatend piny William Ruto ema seche moko ginyiso jopiny ni kikibed kod geno moramora ne ogai mar ODM Raila Odinga. Kata kamane lokruoge makamago ne waneno ka nitiere lokruoge mopogore opogore manotim ne committees mago mag od bura mamalo ka bende kono nyaka sani wang'eyo ni kata committee mano mochung' ne wechego mag budget achiel kuom committees madongo ahinya e od bura kacha sadi koro telne kod ja ODM man Samuel Atandi. Koro Joyce wach mantie kanya aparo ni ng'ama koro nyisri mondo mi kik oket geno kuom Raila en mana jatend piny Kenya William Ruto. Nekech wacho ni gin jogo manoriwre manoketo kokgi ogirimiti matiyo kanyakla. Koro kae miyudo ka ma jogo mang'uyo maling'ling kata kwach kich koro golo maling'ling kaluwore gi mago ma bende gifwambo kon gi kocha. Koro giwacho nango kiket geno kuom Raila. Mae momiyo koro yudo kata ka jatend piny Kenya William Ruto noyie mar miyo Raila lemo moko. Koro yudo ka moko ma gidwaro tok nyal miye ka jogo no siemo jatend piny Kenya William Ruto monyise na kaka mar kweth mar jogo ma thoth od bura to kimiye madhi miyo gi mijing'o mab gimbende koro gimnyadwaro mar mondo mi koro githichi oko nekech koro gine jogo ma iwacho nango thoth od bura kanyo. Koro ing'iyo weche maka gi kacha miwacho ni mar mondo mi ket geno kuome kalore kod weche mag siasa bende nikech kata king'iyo sani Raila Amolo Odinga bende pod rango gini into gi riwruok gini bende dhi chopo kodgi kanyo ma bende jopiny nyalo yiego kodi. Apar ni en bende koyudo ka gini tek ma jopiny ok donjo to ok otwe ok owang'e gi welding apar ni onyalo go about tan mowuogi. Koro mane ma jogo bende wacho nango jatend piny Kenya William Ruto kikiket geno kuom Raila ahinya ni ng'ani nyalo seche moko nyalo okre mawei kata nyadwaro gigo ma in bende kineno to kinyal chiwone kaka dondo dubra mar ODM
kata kweth mane keto jatend piny Kenya William Ruto tesre. Nyaka sani bende koro jonon siasa bende koro wacho ni nyaka sani koro wang'e ni jopinya osebedo ka lieko ni seche moko Raila ok nyal bedo motegno ahinya mar mondo mi osir jatend piny Kenya William Ruto mane yiero mar higa mar 2027 kata kamano iwacho ni weche nyalo chenjore nyalo lokore kinde mabiro mbele. Iwacho ni gima chiel manyaka wang'e ni Raila en kinde mathoth odhi e koma ji thote kata gino miluongo kanyo kod dongere ni masses. Kata kamano wang'e ni anno ka picha mane en gima rach ni Nyakwara Mugia Jong waonge it gazet maiye mano mar The Standard. Kata kamano Raila Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro ne giromo mane paw tuke mano mar Nyayo Stadium bore Nairobi kae kama koro ne giriwore kod johera mag adhula e tugo e kind piny Kenya odiochieng' manyoro mano piny Kenya kod piny Gabon mano timore odiochieng' manyoro mane paw tuke mano mar Nyayo Stadium. Nyakwara Mugia Jong mago duto inyalo somo it gazeta mano mar 4 mano mar gazeti mar The Standard. Jos bende kiwinjo kanyo iwacho nitie marking scheme mar Sifuna. Sifuna nowacho ni en kod marking scheme. Koro marking scheme no bondo ket kanyo. Magigo miwacho ni Sifuna bro kete koke ni mano keto girimiti ochopo. Koko chopo. Mane koro bunyis nango ni wasiro jatend piny Kenya yiero mabiro kata oyo. Koro weche nitie kanya kamago miwacho ni riwruok mar oganda National Cohesion wan kod luoro mar thicho oko jatend piny Kenya kaachiel kod ng'eto mar doho mano kaka nowacho kweth mar jogo mathoth kanyo. Koro magi gik moket kanyo luoro makoro jatend piny Kenya nyaka koro ng'iya gi motegna ahinya. Kapod wantiere gazeti mar The Standard nitiere wach machielo momipek malo kanyo malo mar gazeti no mar The Standard nyaka sani koro wang'eyo ni mano weche mag dayo dho jogo ma olap dho gi ndonga ne bedo jokoma kata pong'o lemo mar jakom mar IBC bro bedo ka chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Kwa ng'iyo mana malo kanyo anno koket picha maro mar Ann Amadi kanyo wang'eyo ni Ann Amadi nosetelo e pacho kae kinde ma okalo chien. Wacho kae ni IBC chair interviews kick off today. To kinde ma magi duto timore wach makamano gazeti ni mar The Standard omiye peke it gazeti mar 2 kae. Kata obedo ni chenro mar dayo dhoge chakore ayanga odiochieng' ma kawuono sani koro nitiere jogo ma ochwalo bura e doho ka koro gidwaro mar mondo mi jomoko kik dhogi odiochieng' ma kawuono ka koro giwacho ni nyaka sani koro mano petition ma ochwal kae kod Frederick Ogola mano law riwruok mano mar Operation Linda Jamii sani koro gidwaro mar mondo mi ochung Nyachae kaachiel kod Masinde mar mondo mi kik dhogi odiochieng' ma kawuono ka koro giwacho ni podi gimako apise mago mag piny owacho pacho kae gino ma kinde mathoth wang'e ni en ataro mar chik ni ng'amo mako apisi mano mar piny owacho ok oyiene mar mondo mi seche moko many tich machielo kapok ogwe tao e tich makama. Penjo en odiochieng' ma kawuono ang'o mabro bedo katimore mano kamibo bed ka idayo dhogi mano Age Convention Center mano College of Insurance mayudore South Sea bore Nairobi kae Kizito. Joyce koro warito mar neno ni duol mano ma koro dhi konyo piny Kenya mar mondo mi obed kod duol ma tayo yiero kod rango kiew pacho kae ka bende dhi nyime ma dayo dho Nyachae kaachiel kod Madivo nikech ochwal ng'ur kanyo ni jogi pod omako apisegi. Joyce odiochieng' ma kawuono en odiochieng' no maduong' e kalenda mar piny Kenya makoro kweth no dhi konyo Kenya mar mondo mi obed kod jakom maduol matayo yiero kod yango kiew pacho kaachiel kod jokanyo dhok midhida madhi kawo thuolo kuom dwe achiel. Koro Joyce wang'e ni odiochieng' ma kawuono idhi chak kod jago miluongo ni Abdulkadir Lorot Ramadhan mane en chief register e doho mar Kenya owuok e kaunti ma Baringo ma higa mar 2022 ne ochopo e nyim JSC ne dayo dhoge ne lemo mar bedo judge mar doho mamalo. Bang'e wang'eyo ni dhi luwe kod Ann Atieno Amadi ma en okil e doho mamalo chakre higa mar 1989 ne en register mar doho kane otiyo kuom tielo 2 chakre higa 2014 nyaka 2024. Bang'e wadhi bedo kod retire Justice Charles Ayako Nyachae ma en jalony weche mag chike ma osetiyo kuom higni modhuro. Joyce ne osetiyo kaka judge do ma Arusha mano East Africa Court of Justice chakre higa 2018 nyaka 2024. Sani en jakom mar Council mar Kenya School of Government. Bende ne obedo jakom mar duol mane rango keto tim katiba mar higa 2010. Kanyo bende odiochieng' ma kawuono dhi tiek chenro makamano kod dayo dho Edward Katama Ngeiwa ma en advocate
mar High Court ma osetiyo kuom mayo higni 20 kendo en commissioner mar Oath kod Otari Republic ma bende ne ochopo nyim JSC da dhoge bedo judge mar High Court mano higa 2022 koro margo jogo midhi da dhoge kawuono ma bende koro wang'eyo ni odiochieng' makiny Joyce wadhi bedo kod Thakon Migosi Kisinga wadhi bedo kod Ng'wele kaachiel kod nyadendi Masinde Madivo mano odiochieng' makiny en achiel kuom jogo ma ok dwano da dhogi kaluwore ni nyaka sani koro pod en jakom mar board mano mar Kenya Power and Lighting Commission Company en achiel kuom jogo ma idwaro mar mondo mi ochung chenro mano mar dayo dhogi odiochieng' makawuono Kizito ma bende koro chenro mar manyo jakom madul matayo yiero dhi rumo tich adek ma kanyo idhi boda dho nyadendi Manegene kasto ibo dhira Sembo ko idhi ti kod Wasila mano chieng' tich adek koro bang'e no duol no bro miyo wa jakom ma bro tayo duol matayo yiero kod rango kio pacho kae kendo gibro dhi nyime kod chenro makamae ka koro gimanyo commissioners auchiel Joyce ma koro mano bro miyo wa wabedo kod duol matayo yiere pacho kae ma wasebedo kwango kuom kinde mabor mararia kwang'eyo ni Cherera Fo nowuok e yono morochore apis kachacha wang'eyo kata mano sewewa manen jakom Chebukati bende no tieko kindene mar tich kaachiel kod nyawadi mane gin tiere godo koro Kenya dwaro duol matayo yiero nikech wang'eyo maber ni gila sechegi wantiere kod kombe mathoth ma jood bura meggi nowito ngimagi Alensi mame jogo nowito ngimagi mondo beni time yiero madundo magi duto poko tim bende dwaro mar mondo mi ondik ji manyien kata jogo mosechopo higni 18 man kod opande mar mondo ondikre kaka joluto ombulu koro chenro thoth kae mondo beni timo momiyo keto duol ni en gino mowinjore kendo gino man kare nyaka sani koro wakoyo mana hawe maber ne ji 11 ma odiochieng' makawuono bed ka ichako chenro mar dayo dhogi mar mondo mi gipong' lemo mano mar bedo jakoma mar duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC chenro makamano nyakwara Mogi Ajwang' bende wabo bedo ka waluonu achiel kachiel Kizito doni kapok waketo tege gazet mar The Standard nitiere wach machielo ma bende aneno ka gimiyo pek weche matimore e pinje maoko it gazet mar 23 mano mar gazet ni mar The Standard nyakwara Mogi Ajwang' nyalo somo yo makare nyaka sani koro ondike kanyo ni Pope returns to Vatican from hospital wang'o ni Papa Francis nosebedo kotuo kuom thuolo malacha mano mar jumbe 5 nokonenore e lela kalure kod lakteche mage ne entiere kod tuo mar pneumonia kata kamano odiochieng' manyoro nobedo gino makare nobedo mor ahinya ka koro noyudo chang makende kendo jopiny nobedo kod thuolo mano mar wuok oko kendo mar mondo mi oriwre kode moko kuom gi bende ne mose kata kamano pod obedo ka obedo under obedo monitored kalure kod kaka nobedo matuo kinde ma okalo chien wang'eyo ni ne waneno mana ote mane ichwalonwa kokalo X kata mbui margi mar Vatican kacha ningisowaga chal mare kata kamano odiochieng' manyoro ang'e ni jopiny nomor ka koro gineno Papa Francis achiel kachiel nikech macha ningisowa ni Pope nonindo makare pod oyueyo maber koro jopiny bende nitiere kod kionko ni ang'o matimore kata kamano nene e lela odiochieng' manyoro ne en gino makare en gino makare Joyce kanonene kanowuok kod johera mage drisa mar osiptal kama ithiedhe kanyo koro lakteche nowacho nang'o koro tuo mar pneumonia mano thung'e cha koro sani onge kuome to kata kamano gibro bedo ka pod girango ngimane kuom jumbe 2 koro wadwa okoyo mana Nyasaye mondo mi jatelo mar kanisa kopere ni kwe kaachiel kod ngima makare mar mondo dhi nyime kod tiyo tich mar Jehova Nyasaye en gino maber ang'eyo kata ni jo kanisa mar kopere bende koro chunygi nitie kwe nikech koro jatendgi oyudo fuong'ruok haya wachno mar Pope Francis kaachiel kod wach mar dayo do jogo ma olap dhogi ndong' ne bedo jakoma mano mar IEBC emano ka gin weche mano mar gazeti mar The Standard kaachiel kod Daily Nation omiyo pe kata omenyo it gazet mokwongo adona dhi gazet mar Daily Nation Kizito mar mondo mi wang'iane ni to gin weche moko mage ma gazet omenye wasacho ni gazet mar Daily Nation gin koro ne giketo kae ni auctioneers target Kuria auctioneers target Kuria nang'o kaloni nyaka sani wacho ni Kuria owuon en bende koro osedagi
ni oonge koda iwacho kanyo ni oonge koda wanyalo wacho ni mwandu kata ownership over UAE registered farm kata kambi moro mano mar pinyno mar Uarabu makoro wacho kae ma iwacho kae ni a politician has denied ownership over UAE registered farm making big moves in the public and private sector. Oket picha mano mar Moses Kuria kae. Wang'e ni Moses Kuria ne jatend migawo mar ohala e pacho kae. Ka nogole jatend piny William Ruto nowale kaka achiel kuom jogo mabobedo ka sumo ne rieko ahinya to wechego mag uchumi. Moses Kuria koro sani en jang'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto. Wang'eyo ni nogole e migawo to ka jensi nodhi e ng'anyo momiyo jatend piny Kenya notimo lokruok e migepe. Koro wach mantie ka Joyce nang'o ni koro mwandu Moses Kuria sani koro nyundo nyalo goyo, mano nyundo mar jopecho nyalo goyo kaluwore kod mago miwacho ni gope ma kambi no poko chulo. Kambi mowach kanyo Joyce luongo ni Invest Africa FZCO ma otudo kod United Arab Emirates. To Moses Kuria to se tuoyo dhoge kowacho ni oonge kod tudruok kod kambino, ni kambino ok mare. Ma Joyce, koro iyudo ka jopecho ose nyiso ng'ata manyalo dwaro nyiewo mwanduno mar mondo mi ochopi. Ma ng'am mantie gi siso mar dwaro mwandu ariyo mag Moses Kuria, man ot mantie Juja kachiel kod ot moro mantie Ruaka mar mondo mi koro dhi. Tiwacho nang'o? Ichulo milion 3 pesa midwoko. Mano milion 3. Tiwacho ni ng'ama bro loyo kata ma koro bro yudo nyiewo mwanduno bro chulo pesa mokwongo deposit milion 10. Mano ka nyundo lora piny ni nyundo ka goyo mwandu Moses Kuria cha tichulo atamalo 10. Mano mar bech mwanduno. Koro Moses Kuria to sedayo dhoge. Tiyudo ka kambi gi oyud tudruok malach ni en wuon gi. Tudruok ket kanyo malach. Kendo wacho nang'o? Kambi ni osetimo mathoth e pacho ka. Kidhi e piny owacho kata kidhi e kembe mag ji giwegi. Osetimo ohala kanyo matut ahinya. Ma bende iwacho ni ma achiel kuom kambi mano yudo rak mar kelo mo itede pacho kae. Koro en mano be gimomiyo ne ong'ere ahinya. Nomiyo gino nong'ere ahinya. Koro sani wacho nang'o? Ogongo gwaro jang'ad rieko ne jatend piny Kenya William Ruto, mano Moses Kuria, nikech koro mwandu meke koro nyundo dhi lwar kuomgi kalure kod rem chulo gowi mane tiego kanyo Joyce. Koro wadhi no to dhi bedo nade? Nyundo dhi goyo mwandu koso nyundo ok dhi goyo mwandu? Haya, nyakoro moge jong wach makamani nyalo somo matute it gazet mar 4 mano mar gazedni mar Daily Nation. Adwa wadhi it gazet mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation. Ka wadhi mana mapiyo piyo kizito. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne ntiere kanisa mano bore Nairobi kae mayudore kar dak ma Jericho mano bore Nairobi ka. Nyaka sani koro jatend piny William Ruto nosingo ni ibo bed ka igero kilese 3,500 mano e kaunti ma Nairobi ka koro no wacho ni nitiere jopuonjre mathoth ahinya to mago ma osebedo ka somo e skunde mag piny owacho mago mag obed mago mag primary bore Nairobi ka ni thoth gi ok dhi e class kata ok dhi e skul kaluwore kod nok mar kilese. Kata kamano nyaka sani koro wacho ni kilese 3,500 ibro ber ka igero. Odiochieng' manyore kinde mano olose kanisa makamano bende wacho ni gedo mano mar kilese 500 nyaka sani koro osechakore e skunde mopogore opogore e kaunti ma Nairobi. Ka wacho ka ni Nairobi nitiere kod public primary schools kachiel kod ECDE maderom 225 mayudore kuonde chung' od bura duto e kaunti ni ma Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni Nairobi kae dhi ger kilese maromo 3,500 kanyo ma bende nowacho niya Kenya duto piny Kenya osegero kilese maromo 1,700. Jatend piny Kenya nowacho nang'o? Nairobi dwaro kilese nikech ineno skunde moko ni kod nyithindo mathoth. Wacho ni nyayudo skunde moko mantie kod jopuonjre 5,000 to kilese to tin. Mayudo ka Nairobi kende nitie kod skunde primary maromo 225 to kilese to nok kanyo. Makoro nosingo. Mano wacho nang'o? Gin kaka jotelo odhi tiyo kod jotelo moko maneno ni kilese oger. Ma bende nowacho kanyo nang'o? Ruto en jagedo. Ogedo apaya, ogero ute, makata kanisa makuru kone nok ogero, obro ogero maonge ng'ama tame.
koro nowacho nang'o en tije mar bero somo e pacho kae e yor gedo. Koro dwano ger kilese, oketo kengo bed makare, weche mag skunde gi. To kata kamano to ywak pontie, japiny ywak ni weche mag somo gi ok dhi makare, nikech gima duong' ahinya japiny ng'iyo ni to omenda mar somo fee iyudo nade, nikech piny owacho bende wacho nang'o orem chopo omenda e wi japuonje ka japuonjre, mano miluongo ni capitations. Koro magi mwarito to idhi kete yo machal nade, mano singo achiel kuom singo. Kendo wiyo kik wir ni chapat bende nosesingnwa kaka nyithi skul ma Nairobi chapede man nosesingnwa, sani bende koro singnwa ni kilese dhi ger marom. Koro dhi rito gigi bende dhi chopo te, chapat dhi chopo, kilese dhi chopo, magi makoro rito kaka wanjo Nairobi. Aya, nyakwara moge jong mani nyalo somo it gazet mar ariyo ka bathe kanyo benda nino ka lokruoge mosebedo ka timore ahinya nyasa ni koro nitiere experience moro manyien ma iyudo ahinya nyato tieno mago mag Ramadhan. Wang'e ni oganda dini jo Salam sani koro nitiere dwe margi mar tuyo mano mar Ramadhan. Nitiere sigana mondi kanyo kod Fatuma Bugu ma koro nyiso kaka lokruok osebedo ahinya nyato e kinde mag odhiambo mag Ramadhan. To ne ging'eyo ni tok Ramadhan ji kane weyo tuweyo, jomoko ne dhi mane ot, seche moko gibedo piny gigoyo mbaka. Kata kamano ji tinde ni oko, ji ok bede udi mathoth. Mano nyakwara moge jong nyalo somo it gazet mano mar ariyo. It gazet mar adek ka bende neno sigana moro momako wang'a ka nitiere miyo moro, ko nyalo mana yudo it gazet mar adek kae mana mapiyo piyo. Nitiere miyo moro kae ma koro en nodwaro ni mar mondo mi omede allowance mano ma osebedo koyudo kuom jaherane mane giwere godo. Pani jaherane no ne giwere ka gintiere kod nyithindo adek. Nyaka sani koro dwaro no mi omenda makore lach mano 1,148 mano dwe ka dwe makoro dwaro. Owacho ni jaherane machon no ni ne sani koro en rich ex lover matinde ni nyalo bedo ni omenda ma intiere godo bet bup kata kamano entiere kod pesa mathoth kata kamano wacho no omenda mosebed kimiye 15,000 mano koro tina ok nyal romo weche go mago mag rite ka achiel kod nyithinde. Kata kamano nyaka sani koro jang'ad bura mano Hilary Chemitei mano ng'ado bura makama odiochieng' manyoro wacho ni nyaka koro kaluwore kod ng'eto mano gola ni nonego bed ni gi share responsibility ok nyal mede omenda makoro nodwaro no mana mapiyo piyo kizidi. Jayal bura nowacho nang'o do mapiny mano do mar nyithindo notimo ng'eto manyadendi ni kanene kod ywak nonego bed nodok mane do mar nyithindo cha ma do cha noyango nang'o nomiyo gi mar mondo mi gipog rito nyithindo gi ma jaherane machon ma dichuo cha ne chulo 15,000 dwe ka dwe ka achiel kod somo gi ng'iyo thieth to en nong'iyo ot ma nyithindo gi odake. Koro en odhi wacho nang'o ni docha nokorango nweng'o mar jaherane cha maber. Owacho ni jaherane ni omewo jamwandu monego bed ni koro imiye Sh148,000. Koro jaherane bende nodhi doko wacho nang'o mwandu biashacha do odhi piny kalore kod korona mano monjo piny kae makoro onge kod pesa miwacho no. Koro jayal bura bende oyie kode wacho nang'o ni onge ng'ur ma jaherane notero ka wacho nang'o ni 15,000 manonego bed notero cha norem tero nochwaloga thieth otimo ne nyithindo gi kendo weche dhi makare. To nyaka idendi bende wacho nang'o ni nyithinde onego bed ni yudo dak ngima makare kaka ne giyudo chon kane pogore mowacho ni sani ok giyudi. Koro dono wacho nang'o ka kod ng'uro dog mane do mapiny do mar nyithindo cha. Kopogore kod mana dono adhi mana mapiyo piyo it gazet mar auchiel mano mar gazeti mar Daily Nation nitiere wach mabende ne gimenyo it gazet mar gi mokwongo. Otke ni kaka jogoro mongirore abiriyo mayande omedi kata mayande owala kod jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka yaro wage bill mano mapacho kae nyaka sani koro iwacho ni taxpayer Kizito ma in ka achiel kod ana bro bedo ka omenda mano maderoma miliona 66.6 ma iwacho ni biro bedo ka ichulo mago jogoro mongirore ma omedore abiriyo kaka osara mano kong'i e dwe. Koro obedo calculated ni dwe ka dwe imiyo gi pesa di mano kore makoro kong'iete to bobedo ka 66 million a year in monthly salary makoro ibro bedo ka ichulo mago jogoro mongirore manyien abiriyo ma jatend piny Kenya William Ruto yande owalo. To kopogore kod mano iwacho kae ni nitiere omenda mano maderom 45.2 million miwacho ni bro bedo ka kata for salaries mano mar 57 PSS mano kaluwore koda nonro mawuok ka duol mochung'ne osara e pacho kae mano SRC. Joyce
lokruok manotime piny owacho biro kod pek mare. Pek ni kore kawo kendo ichwalo ne japiny madhi winje kendo dhi medo donjo fuku gi matuta ahinya kanyo. Mana kaka isewache no, iwacho ni medruok mar jogoro mongire abiro gi kende dhi muonyo omenda maromo $66,000,000 mano kuom higa. Ma kiyudo chien kanyo ne wan kod jogoro mongire 50 ma omenda mane gimuonyo higa ne en $475,500 mane gimuonyo. Koro sechegi dhi medore, dhi bedo nade? Japiny ema dhi medo donjo fuku ne nikech jatend piny Kenya nomedo nokogolo moko. Koro wacho nang'o, sirikal oyare mobedo malach, to sama osebedo malach ni wan japiny mar mondo mi wadogo fukuwa yor osuru mar mondo mi sirikal ota chenro meke. Koro kanyo ma koro pek bende koro medre godo japiny. Kopogore kod manit gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nyaka sani koro nong'iso jotelo mar mondo mi owinja ne duonda jo Kenya ahinya to kinde ma wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto oikore mano mar dhi timo limbe masawa mar piny Kenya. Limbe ma kamano liekore no nyalo timo e giko dwe ni kata e chakruok mano mar dwe mar 4 mano ma higa ni. Odiochieng' manyoro ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne loso e kanisa more gwengego mag Meru emano wacho ni onego bedni josiasa kata jotelo winja ne duond jopiny ahinya to e gigo ma seche moko gidwaro mar mondo mi gitim mar mondo mi ok ni giketa keta seche moko dwaro mar gi mbele ging'iane gima jopiny bende dwaro. No kwa jopiny kachiel kod jolemo mar mondo mi olam ne jotelo mar mondo itgi gi wengego yawre giwinj jopiny, giwinj ywak jopiny, giwinj kwa jopiny. Koro nowacho nang'o, en Uhuru Kenyatta yue rutaya ber oingo beda apis bede telo wacho kanyo tich teke kanyo kiyue koro sano yue mayom. Koro gima duong' ahinya kanyo en okwayo mar mondo mi jotelo winj jopiny mar mondo mi dwa jopiny oket mbele jopiny oyud ngima makare kalore ni sechegi jopiny ywak kod ngima miwacho ni pek monurogi japiny kuome ntiere ot japiny otwene jok pek japiny pur dhiang'. Aya malo kanyo bende nitiere sigana moro momako wanga gino mano wach kod Ole Sapit makoro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto en bende en manager siasa konyalo dhi malo mar mondo mi wang'e Ole Sapit ka bende no wacho kanyo ni Ole Sapit president is not exempted from church pulpit gaga nyaka sani koro kanisa oseramo ni jasesa kodhi e kanisa to en bende odhi mana kanyo kaka ja Kenya mora mora kanisni kika luong gi kaka nyiso yo moro mar nyadhi kata seche moko ni koro gi endos gi kata kamano wach ni jatend piny Kenya William Ruto en bende en jasiasa konyal bedo exempted ma wacho ni en okang' makare ahinya nikech kanisa kacha ji biro mopogore opogore mar mondo mi giwinj giyud chiemb chuny ok ni jasiasa biro to kanye makoro da tiyo godo kaka thuolo mano mar chwalo singo moko mopogore opogore kata wacho pesa mogolo gino maseche moko nyalo nyoso chuny jopiny moko kata monjo go jasiasa wadi koro no wuoyo sama ne koro ni keto bishop mag gwenge mag masa mar Kenya kucho kama be Gachagua doge to dhi kuro wanya paro Gachagua ne ntiere Jumapil mokadho Nairobi kae kama no tam gi loso koro no nyiso Gachagua ni ok ni ok adwari en mani watimo ma mondo mi waket chenro makare mag kanisa makata jatend piny bende ne bed ka en bende de koloso ma josiasa kada loso koro giloso oko mar kanisa koro mano no giketo kamano mar weche mag kanisa dhiadhia weche mag kanisa weche mag siasa bobeda beja weche mag siasa iwacho ni mpira mar adhula igo e pap mar adhula mpira mar netball igo mana mar netball kucho ok nyaka mpira mar netball tidhi tero mar adhula koro wacho ni gimoro amore iketo mana kama owinjore koro mago weche mag alam weche mag siasa koro kanisa bende wuok mar mondo mi oluokre kende nikech piny kacha no osebedo kwasayo kanisa ni mano nyiso yo marach koro kanisa luokore kapok otiko nonro mar gazet dago mar mondo mi wang'ia ne sigana moro mano mantiere it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation nitiere masira mano timore mane skund yawuoyi mano mar Ramba Boys mayudore county Siaya kanya kasani koro skul makamano director mochung' ne weche go mag somo olando mar mondo mi skul no olor e kinde makoro podi med tim nonro matut kotudore kod tho mano mar nyithindo ariyo mane koro odonjo e septic tank kata ne septic tank no sienyore magilutore e iye kanyo nyaka sani koro anno ka sigana ni makoro ndik kanyo kod Uko Kusa kachiel kod Dominic Omboka oyango nying nyithindo go mane gin jo class 12 kata form 4 kaka Ryan Otieno kachiel kod David Awenda ne gin nyithindo mantiere form 4 e skunda yawuoyi mano mar Ramba Boys odiochieng' manyoro ne giwito ngimagi to slab mano mar pit latrine ne osienyore kuomgi to nyaka sani koro ondike ka ni ignored warning on the septic tank causes death
of two students. Matende ni nen gino makata jopuonjre giwegi. Negi sechako wacho ni agini keto ngimawa kama ng'aw. Kata kamano nyalo bedo ni skul nok nokawo okang' makare mar mondo mi one ane gino maginyalo timo mondo geng' masira maket kod mach. Kata jotim nonro weche mag somo kano dhi limo skul mar Ramba giwacho ni ma achiel kuom lipot mane gichiwo negi. To koro nyaka chop sama ne masira notimre onge gimoro amora mosetim ewi wachni. Magi nyithindo ariyo mana kaka wacho no Ryan Otieno kod David Awinda ne gidhi konyore kar godhiambo ka saa 12 kanyo. Kane gidhi konyore koro yawuoyi ariyo nodhi ochung' ewi dag kar kano minyaga no kane girito nyawadi mane konyore. Nyawadi ka nosetieko nobiro magiriwre mar mondo mi koro giwuog gidhi e klas somo mar godhiambo. To kanyo ma koro dag kar kano dag minyaga nosienyore. Kanosienyore ariyo kano dhi monimo piny tachiel ne oyudo kony. Jowetegi nobiro konyo mapiyo piyo. Koro en menyo manokawo chieng' madhi seche 12 mawacho ni nogolgi kanyo saa 10 mar okinyi. Mayudo ko obila nobiro, joked gi masira kata midhiero mar mach nobiro, nyaka jokuny mula, wang'eni piny mar Asembe kunyo mula, jokuny mula mantie kanyo machiegni be nobiro. Ba koro nokel nyamburko moro maywa minyaga cha manotemo ywayo minyaga. Kanoseywayo jokuny mula ka noketo ngasgi mane gidho madhigo nyaka piny magimanyo gi magigolo ringre ka. En wach malit ahinya magi nyithindo mane dhi timo penj mar klas 12 ema koro wito ngimagi. Janyuol ne ni kod geno. Janyuol koro chunye lit ahinya ka koro wito nyathine mane nitie skul. Koro skunde onego ket gede yo makare. Gigo manoger chon, kech wang'eyo ni skul mar Ramba en skul mosebudho. Gigo manoger chon ne obeni koro irango iloko gi kelo manyien. Kech ma skul moting'o nyithindo mathoth kama nyithindo dhi nwang'e somo. En gino malit ahinya kendo wachore kae ni ne okawo seche 12 mar mondo mi oresi. Adwa notie kod weche mag tuke mondo wawe thuolo mano ne James Opondo japicha no kosechopo e studio kae. Odiochieng' manyoro tim mar Harambee Stars mano mar piny Kenya notugo kod Gabon mano e paw tuke Nyayo Stadium mano e kaunti ma Nairobi kae kama jatend piny William Ruto kaachiel kod Raila Odinga nochopo e tuke makamago. Kizito kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Weche mag tuke to nonyoso chunya nikech Harambee Stars kod Gabon ne tugo mane dalawa kae. Kama nonego bed ni wayude loch yawa. Mpira to nwago mamit, to mit mar mpira ok ng'e. Ing'iyo ni ang'o modonje gol. Koro wan gik moko ariyo nodonje gondwa, wan watero mana achiel e gondgi mowabedo kod asara. Nonego bed ni wayudo points 3 mar mondo ketwa ong'ala moro maber mar mondo wan bende wache nang'o kuom tielo mokwongo wadonje e adhula mar piny mangima. Koro chunya to jony kata kamano to mago notimre ma kamano. Iwacho nang'o ng'ama ong'eyo kaka iloyo mayudo loch. Ng'ama tugo to kong'e kaka iloyo loch tamo. Aneno kondike kae ni we will fight to the end. Kata kamano ne en rakruok mano matek ahinya. To bende kineno pap bende nopong' ahinya. Matiende ni johera nochopo kanyo kar romre margi mar mondo mi gi support tim mar Harambee Stars. Wach ni mogik Kizito ka watieko. Joyce wanodo kuma naero kamano Nyasaye momiyo kinde masani ni kinde ma noe modwego watiyo godo mondo mi watim dongruok nikech ngero moro tima wacho nang'o liech kuodho ka oloko ng'eye. Koro kata mano gai mar ODM Raila Amolo Odinga kuodhe mana kiloko ng'eye. Jok ma kuodhe mbele ne kamae nyoneno gima ok pim. Koro wacho nang'o kik itera ka nyandi guogi. En ngero menyiso jogo mohero miriamba ahinya madonjo weche jowetegi nang'o chal gi wuoth marabora. Miriambo nyatero ng'ato mabor. Mukuru wacho nang'o kik itera ka nyandi guogi. Mane matieke godo. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi e nonro mar gazet momori e kind The Standard, Nyakwar Mogi Ajong kod Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e tibro bedo ka yudo nonro mar weche tuke kod James Opondo japicha. Kik idhi mabor. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari.
Chieng' tich adek nyakoro ngajuang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakoro Mgejuang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro Mgejuang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani this succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Curriculum design change. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyiso oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Nyakoro Mgejuang watwak mar rameny piny. Chick by. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo.